Kinde koro mga juang dakika na apago chiko tok sa achiel mar okinyi kamoro moro mintiere koro wadonjo gi twak mokwongo e chenro mar piny mana kana sinyisi motelo ponono ni pok nino share posters mabende nwa share kata mana mabende nwa kete mbui magwa mopogore opogore anaka mar paro ni ginor mabende obiro bedo kwa twakie okinyi makawuono ber ko puonjo oganda in kanyakla kod oganda mabende neno okinyi makawuono kotendre kod weche mag arita kwe angene kinde mosekalo waseneno ka waneno weche motendre kod nok mago mag arita kwe to kore mier e dalani kanyo ere kaka inyalo bedo ka inyayo arita kwa hinya kinde makamage mane thor wach mabende wantiere godo ka kaponono ni ntiere kod ote moramora kotendre kod mani yoro nwa lai magwa magote machuok aria deka uchiela no mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV YouTube bende wanyonore yudo wa at Ramogi TV tudri koda mbui maga iyuda at Sharon Ongao okiny makawuono ntiere ka ge Irene Opondo en manager mar uso mane kambi achiel kuom kambi mago mag arita kwe pachoka mano mongere kaka SGA Security Kenya. Irene arwaki ni machiegni. Erokamano maduong' Sharon. Mana kwa chako Irene en ngai ngene mene yango ni mar bire TV mar Ramogi mondo wangi matut nikech joluo bende wahero pakre inyakanye. Irene Opondo en nyara Lego Hawinga Siaya County. Irene Opondo kaki wacho no nikoda experience yore mag uso ase uso higni mang'eny mano chakre higa mar 2007 ase uso higni giduto ka usa different setups kunde mopogre opogre lakini giduto gisebedo ka gin technology kora sebedo ka uso higni mang'eny chakre higa 2007 nyaka kawuono kakoro wawuoyi area mar arita kwe mwaluongo ni security gidho wasungu mano tasetimo higni ma en higa na mar 8 asetime gi kambe mamoko aeto kora duogo SGA security ma asebedo SGA security koro higni 2 koro kwa wuoyi SGA security en achiel kuom kambe madongo ma miyoji kony e yore mag arita kwe i pinywa mar Kenya ka Uganda kod Tanzania bende koro daheru teri through kaka kambi wani neno chakre matin mondi mana matin mar mondo mi wadonje thor wachi hiye mutendre kod arita kwe mana kinyalo mona nyiso matut kotendre kod kambi mano mar arita mar SGA. Yes, koro kambi no mana matin tu neno chake kod mosenindo Edmund Van Tongeren nyasayo ket chunye kamokwe mayom. Edmund Van Tongeren nen engineer notiyo within the engineering sector notiyo ikembe mag factories gi to no neno ka nentie gap nentie kuo mang'eny factories nentie ang'o koro no neno ka ntie thuolo kanyo manonego bed ni irango aeto no biro mokelo askaris ma private mwaluongo the private securities ochako kambi miluongo ni factory guards and mane kama SGA security no wokie nikech from factory guards koro ne wadongo ma wachako kelo gik mopogre mana the normal askaris mabedo ga idhorangach then wachako wadongo kendo mwayao Tanzania wayao Uganda koro mane kama ne waai and now mane kama koro wacho pesa ni makoro wan SGA nikichuto ka ngato winjo weche mutendre kod arita kwe samoro ngato paro kanyo ni obila kata mna kopogre gi obila waseneno chuk dara mago watchmen mopogore bed ni kambi gin mago matiego mago watchmen mabende wasebedo kata mna kwaneno ka rito bombe rito ofise mopogore pacho kae. Sharon mano ni kare kambiwa en kambi ma chiwo kony e yor mar watchmen motiegore watchmen mobedo trained maber watchmen modhi through professional training ok watchmen mane wan go ndalo machon motinga rungu to chungni e geta sani kata kidhi e benge kidhi golo pesa ni e bank iyudo kantiere kuno watchmen makonyi manyisi ni tim kama kidhi kata embassies sani watchmen gi ema ni kuro gi serve kaka front office assistants gin magikonyo welo magirwak welo maginyis welo ni mayo so mano e kama wachope sani e yore mag arita kwe kod the watchmen front of it. Irene dani mondo nyisa nikech kotendre kod weche mag arita kwe kinde mabende waseneno kata mna dende ni mopogore mabende jindiko kata mna chuk dar mago watchmen kata mna jo arita mopogore to ang'e kaluwore kod katiba kata mna chik pacho ka ko yene watchmen mano bedo koda magina mano kata mna bunda basa moro nyalo bedo ka giritore godo wajaneno
gi mana gi runge. Koro kutiego gi nikech wang'eni bende sama jokue kata mana jomaundu biro samoro monjo dendni monjo kata mana kembe mopogore opogore gibiro ka gintiere koda gige lweny mopogore opogore. Akeni watchmen akeni utiego gi nade mar nyayo arita kwe dala mana kwachako gi kanye. Koro kwachako gi arita kwe mar delni watchmen wage kaka wacho ni wan gi school mipuonjogie wan gi a fully fledged training school ni kamoro ni Kiang'ombe. Koro watero gi through proper training. What train gi mwanyis gi kaka onego bedni gi defend themselves, kaka onego bedni gi carry out themselves sama gi suspect ni nitiere lweny mabiro kata nitiere jonjore madwa monjo gi. To en muhimu ng'eyo ni work kod synergies. Kaka kambi mar arita kwe kiwe bedo ni nitiere watchmen be watiyo gi sirikal, watiyo gi polise machiegni. Wan gi mtokni maka nitiere distress tinyalo luongo kony, i press kony to kony biro, waluongo gi ni the alarm response services. Koro jogi tiyo machiegni gi askeche wagi. Ma askari ka askari ng'eny kuonde ma warito askeche gi nigi yo ma ginyalo luongo go kony. Ginyalo press ni gin gi distress gine e hali marach to kony biro to mtokni wa mag backup gi eki ng'eny gi nigi polise e igi. Wantiere gi bende gi gimwa luongo ni control room. Control room ni endi wan gi control room e headquarter wa Maizi Mombasa Road Tulip House. Wan gi backup control rooms. Matiende ni saa miluongo kony ni sama gari no biro from the nearest position to wan gi geche mang'eny all over the place. Sama gari ni respond ni to control room bendo sebedo informed nang'owa nitiere shida kama dalani mani on this road. So technology ose advance gini ma askari wani ochuk darwagi kata karito kwe kuonde magirite kwe to ging'eyo ni gin gi backup mopogore opogore. Tingene en ber ni intiere ka odiochieng' maka wuono mar mondo milos ahinya nyaka kotenre kod lo chuk dar mabende neno wan nikech chuk dar ji ok osebedo ka neno gi kaka jok manitiere kod tiegruok moromo nikech in kata mna motel isebedo kinyiso kata mna ni chuk dar magu usebedo kutiego gi ginyalo bedo front office kacha mar rwako welo, ginyalo bedo kata mna ka ginyayo arita kwe. Emana ni chuk dar mamoko mapacho kaendi bende waseneno moko kuomgi waseneno kata mna ka keto ne chuk dar mamoko nyinge gi nikech chuk dar makamago wajawinjo kata mna ne gitudore gi jomaundu mar biro kwale apisi kata mna biro kwale boma dongeche makamago osebedo kata mna kwane ne weche mago manyiena kata mane mbui mopogore opogore. Koro pogruok mane manitiere e kind chuk dar mano motiegi gi ma ok otiegi nikech bende wang'e ni nitiere moko ma bende ok otiegi kata mna e kembe mopogore opogore. Ng'ato samoro indika samoro notieko sikul to koro onge gi kama oyude kata mna omenda tindike kata mna tich. Pogruok ni kaje. Koro pogruok en ma mondo wandiki mokwongo moloyo mondo yud tich gi SGA security mano SGA moramora Kenya, Uganda kata Tanzania. Nyaka wateri through a vetting process. Wadwa noni ni tinga ma en Sharon kako nyiso ni en Sharon ni to gwengi ni kuni to chief mar gi nga to lemo kuma nade to setie kambi mane gi mane. Koro wan gi department SGA Kenya wan gi department ba fully fledged Maize and Investigations Department. Investigations Department en department migao mar nonro. Wabiro nono tie wach maber ma wang'e ni tinga. To podi dhano en mana dhano. Wanyalo nono to podi get away gi one or two things. Ino no mana background kama naka pokwa get kama e weche moten record makamano nikech ang'ino janeno mar odiochieng' maka wuono nyalo bedo ka penjore ni rang'iny mar somo bendo rango kata naka pok orango weche mamoko. Nabire mano. Koro banka wasenoni mondi mwang'e ni tinga then wang'iyo rang'iny ni mar somo. Nyaki bed ni chopo e class 12 iluongo na 12 form 4 metimo penjno mar class 12 minyalo tang'onwa certificate ni kendo wa validate muang'e ni certificate mimiyo wa mar class 12 ni invalid. Matiene nang'o? Matiene ni ng'ama nyalo wuoyo, inyalo communicate. Inyalo wuoyo gi customers gi kecho customers duto tema wacho dhou ming'eyo. So inyalo communicate kod gi maber ni communication skills mano watimo. Tok mano wachulo SGA Kenya en kambi manigi PSRA private wa operate under the private security regulations. To kod legal terms and conditions ma sirikal oketonwa kaka kambi mar security en kambi mopuodhi manigi otese manyiso no puodhwa kabisa. To koro mano nyiso ni mondo mi opuodhi nyiso ni adieri joma tiyo nigi achiel ichulo gi osara ma
bowinjore. Kar osara kanya dhi bire. Osara ma decent. Gima mano konyigo kaka kambi en ma. Kin kambi moseloso nyingi adieri wasebedo kawa operate chakre 1969. Matiende ni wasebedo in the industry thuolo malach. Okidwa ni mondo ibed gi joma nyalo dhi duo nyingi. Chinge ni ochuk dargi magi joma ikuongo romogo kichope gedni. Ma enga mineno matiende ni ma enga ma represent kambino. Mane surau oko kucha. Kichule pesa moro matin, ngani dhi bedo gi tembe. Emineno ka koro kaka karuka. Kana drive into the gate. Iyudo ka koro kuwa ini miya gimoro matin. But kichule maber. Tichule wangsa. So SGA Kenya hakikisha ni ochuk darwagi. Kiweni wavet gi malongo. Wa train gi mochimoyo. Wa make sure ni gi qualify. Nyakibeni ingi higa fulani. Nyakibeni ingi certificate ni mar class apar gariono. Mago. And then wa chuli msara ma decent. Tichuli godo e wangsa. En mana ni kaka kambi hunyal bedo kata mna kutimu maru. En mana ni ngeni kaka kambi. Dong udhi seche makata mna kaki wacho ni ine jal mabendo chungne uso donge. Yes. Kidhi ni dhi market, udhi market chuk dar mari, ibire kambi samoro kambi mar ngata. Wacho ni kambi mongere kaka Z. Kambi makama ni wacho ni untiere kode chuk dar makama manyalo bedo kanya ya arita makare. Udhi wacho ni unu miya osara. Akeni osara une muchulo kuse ore kambi wacho ni kambi mar Z cha. Koso ja kambi Z cha madhi chule osara. Nikech asebinjo kaka na instances mopogore ma kambi machuk dar itere. Ema chulo chuk dar. Kambi makamano koro chulo kaka SGA. Gichulo omenda. Koro yudo ka chuk dar makamagi ithiro ok chulge yo makare. Mana dieri, mano timore malach. SGA Kenya wami barupi mar tich. Matiende ni tiji ni in gi barua mobainda kodi. I sign contract, chuk dar wa sign contracts kindgi gi SGA Kenya. One kod payroll ma waran maraskeche go duto. Kenya ka wawuoyo about alphabet gi wiye. Across different industries. Wa process msara gigo wawegi through payroll department marwa SGA Kenya to waoro msara gi. Odichieng mogik mar dwe ka dwe yudo ka jogo no se yudo yuto margi. Mane. Aya, mano koro ber. Mano koro at least koro osemiwa background koro wasengi kumwalose. Wasengi ground makoro walose. Seloso nwa ground koro wadwa donje thoro wacha. Hinya nyaka luore kod okenge mag nyayo arita e dala. Wasebedo kata mna kwa loso kotenre kod okang makama. Nikech kinde mosekalo kata mna gwenge mopogore nyocha kata mna neno county ma Migori ka bede ji nang'anyo ka luore kod medruok mago mag nok mar arita kwe. To nok mar arita kwe okopogore kata mna gidala to nyaka kuonde ma ji time ohala. Sani koro walose ne delni. Nikech mier doni wacho ni nyalego. Ei mieche kacha thoth udi mabende nitiere acho mieche okram na bombe nineno kana ichiela samoro go juwo kichielo gi maua oonge kod rangach to miere ji nodak mana makare. Sani piny osechopo kama bende koro ineno kana ka thoth udi oket rangach kanyo. Okang makama endi en kaluore kod dongruok mopogore chal mar ochumi bedwa ngene rach nyalo miyo ji mopogore bende donje timbe makama. Ere kaka wanyalo nyayo arita kwe e dala? Akieni kada mna kupogore kada mna gibedo wabiro bedo kwa donjo kada mna wach chuk dar e dala nikech wangi nitiere delni mamoko kaka mantiere e gweng ok nyal kete chuk dar. Ere kaka nyalo nyayo kwe dala? Koro kwe dala yo ma nyalo tiyo maber kech bendi dwa ng'iyo dala. Sama wamiyo jogi kony, sama wamiyo gi solutions manyalo rito gi maber, manyalo hakikisha ni arita kwe nie kiwango madwarore. Wang'iyo ni to setup ni chalore nade. For instance, okinyal chiwo solution madi chiwo Nairobi ka mano ke gima bro work dala mibirongo or dala lego kauga gi dala wa kucha. Koro yudo ka mier kucha yuto mag ji ni piny. Samitimo nonro ni ma waluongo kizungu ni analysis mari scope needs mag ng'ami dwaro ni usne gimoro ni. Nyaki check ni to ng'ani mokwongo en gi threat risk manitiere ka gin mage. Kodo ka dala risks ni piny. Oken kama risk ni malo kaka town centers kata municipalities. Akendo machielo yuto ji ni piny. Ng'eny ji gin jopith gi puro gi timango gik moko mana ma e hali gi kanyo no endo e dala kuro. So ahinya ka neno gima tiyo dala mokwongo mogik en mana policy ni gibiro giriwore kanyachiel to gikoni wadwa temo mondo warit kwe kidala lakini oko gik kanyo sani endi kaka SGA Kenya wan kumora mora ido ka chon kembe mag security gi ne focus cities atiene ni diyud ni
in the 90s higa 1999 kanyo endo kata higa 2000 ninyalo yudo ni SGA Kenya ni mana Nairobi ka kata Nairobi gi Mombasa to sani okineka gigi watimo ntiere nyaka mier dala Homabay ma wami arita kwe ang'o makelo pogruok kanyo e kind bedo gi chuk dare dala gi koso bedo gi chuk dare dala pogruok ni kanyo pogruok ni e setup pogruok ni e level of risk chalo nade iyudo ka risk mani e town centers gi ni malo pogruok bedo relationships synergies ido ka dala kucha dhano ni machiegni kama dhano gin wede ing'e jirandi nyaka kucho tum kucho koro ido ka kuo ni piny to ka tol ka kuo samoro timore ido gin kuo machalo kuo dhok kuo gwen gin crimes moko mani piny to nyaka bende ing'e Sharon ni sani mier mang'eny nigo chuk dar en mana ni mier manigi nyalo ochuk dar ma giketo kuno endo ogin ochuk dar ma gikawe kembe nitiere bende mana Masai nitiere joma magikawo gi ndiko kuondego rito negi miyo gi arita kwe mano pod work it's the informal setup but pod otiyo mano pod tiyo koro nyakorom ga jwang'ani no otegi med oro ote otioro nwela magwa magote machuoka redek auchiela no mbui mar Facebook anyakla kod YouTube ni yudo achiel kachiel abro bedo kasomo ote makamago nikech aneno kanyo ken saa achiel gi dakika 35 kod pod wantiere gi thuolo nikech twak makama nego bedni watieko gimoro saa 2 gi dakika 20 kapok jawadwa Cleophas Luoch odonjo kod chenro mano mar ng'iyo thumbewa koro kintiere gi ote or abro bedo kasomo gi kid thuolo machuok ponono ni okiyaw TV mari wang jowi mari kanyo okiny makawuono antiere ka gi Irene Opondo en manager mano mar uso e kambi mano mar SGA Security Kenya koro fonono matut ahinya kotenre kod weche mag arita kwe koro kintiere gi ote kotenre kod okang' makamano koro ioro machiel mabendo doro lose en kotenre kod arita gini kinde makamage jonyuol gin jok modich ochumi tek doni winjo kram ne nonro mar gazet kacho ni chal mar ochumi bende rach koro jonyuola wuok oko to ka giwuok oko thoth delni bedo ga maonge kod ng'ato dala dong nono kanyo tekne ma dala dong nono samoro ka onge jarita emoyudo ka jamoko no donje dala to omonjo akeni kaka SGA akeni bedu ntiere karamna kopogre karamna gi chuk dara akeni bende ntiere essence mar keto gik moko kaka CCTV e delni mago wang dede mopogore ahinya nitiere essence ahinya ntiere sababu momiyo nyaka bedni kiweri go chuk dar to inyo sani pinyo lony delni mang'eny ose invest ahinya iyudo ka en dala wawuo kata mana i Nairobi kata Kisumu kata mana Mombasa iyudo ka en dala badala nini en ma e dala ni in gi gimora mora mi value e dala nika koridwa ni sami onge to in kod kwe kama intiere nitie joma tiyo nyaka oko giwuok gidhi e pinje ma oko gidwani gibedo gi kwe sani pinyo lony Sharon ma akeni binya believe ni sani kumwachope SGA Kenya nigi solutions ma kata in UK tinyalo olo pie maupe ni Kenya ka adier ina UK iwe irie tiendi tinega te ini ni tete odi karenka koro sani pinyo lony ji wuok mindset moro mar ni ochuk dar kende e yo minyalo bedo godo gerita kwe sani ji embrace gimilo ni technology iyudo ka samoro kata ne in mama ikonyori Nyasaye ogwedhi gi nyathi maternity ni koro rumida doke tich ikawo jatich ndiko kucha mikia kata mana malongo ing'eyo uko watni nikech wacha neno ka gindiko karamna Masai winjo ni Masai okelo Masai wadege to bende ji bende sebodo ka puoyo ge ahinya kendo kod weche mag arita kisetimo mano idwani sama intiere office kucha tibedo gi kwe moro matin ing'eni wan gi cameras CCTV cameras wan go kanyo endo ma inyalo keto gin kiwango mopogore ibed ni in ng'ama nigi ot malach maduong' kabisa mano nitiere ibed ni in gi ot moro mathis kiwango mari yuto mari wan gi solutions ma gi talk to kiwango ni mari yuto ko ido kinyalo keto kamera no kata ine tich ting'eyo ikete sensitive places ing'eni nyathi na cha sani osemadho chak nyathi oseluoki nyathi yueyo nitiere moko bende magin advanced kaka fence mar stima in gi dalani ok idwa ni waweya perimeter ni kamano ibende ni idwa ni luonga jokuoge security ing'iyo arita kwe ing'iyo e yore mopogore mokwongo idwa ni item matek mondo
iket ng'ano thenge, yani jakuo idita, waluongo ni deterring gi dho wasunge wage. Idita jakuo kik donji. Matiende ni kata mana kapok oparo, koneno fence mar stima no, to ng'eyo ni ka ma wach rach. Koneno kiketo oko kanyo ni kaendi en ing'iyo, en under surveillance. Ma thoth ji timoga, ong'eyo ni ka donjo nyaka kwonga keth CCTV go eko koka timra nade. Koka tim timbe na mag njorego. Koro mano nyiso ni sani dhano wuok kuno and wan gi solutions mang'eny mang'eny manyalo konyi kata ng'iyo nyathini kadhi e skul mochopi moduogi. Nikech penjo mar aneno ka moko kuom gidonjo kan, nikech aneno ka jopiny bende wacho ni delni mage ma winjo bede gi chuk dar, nikech chuk dar ok apake nena e dala, nikech ji mang'eny ogeno ganisa moro dala man gi chuk dar en dala man gi mwandu mathoth manego bede ni irito. Inyalo mana demystify, inyalo mana nyiso gi pogruok mane mantiere. Dibed ni delni ma samoro mwandu nitiere minyalo akia ini nyalo mana nyisowa nikech chuk dar. Apa ni arita kue, to ena arita kue. Ena gima important kabisa. Obedo ni in gi mwandu, obedo ni mwandu bende ok ng'eny ahinya Nyasaye pok ogwedhi but biro gwedhi mbele ka. Chuk dar, ing'eni kata mana dhok. Gini ing'iye nikech chuk dar nitiere ma bechgi bet ni piny. Nitiere ma bechgi ni kati, then nitiere ma bechgi ni malo. Kanyo mana dani lose nikech nitiere neno ga ni chuk dar samoro kindiko tichulo gi omenda. Ing'eni ni yuto be opogore, apa ni kanyo lose makare. Yuto pogore. Koro kiwacha dieri yuto mag jogi opogore kaluwore bende gi tiegruok maggi. Qualifications mag jogi to kod puonj magi dhi through. Koro nitiere gik mang'eny ahinya. Ng'eni kaka koro Masai kadhi akawo Kajiado kucho na Manga kucha kelo Masai mondo ritna. Opogore sana gi jarit chuk dar ma owuok ni e kambi. Mopuonj gi kambi michulo pesa modhi kama nikech so much goes into it. Kata mana kaka gichalo, kaka girwakore, bende gibedo kited gi gimoro amora ma gihitaji. Koro mier mineno ma onge dala mok dwara rita, mok itaji arita kue. Kech kata in nagi gwendi mok 3-4. Gwendi go gin investment. Koro onge dala ma ok dwara rita kue. Mier ka mier nigi mahitaji mag arita kue. But koro luwore gi yuto mari. Yuto mari chopo kure. Security need mari chopo kanye. Ka in gi nyarum ni moro achiel, in gi mwandu ni mo kidogo kanya ngo, ing'iyo iwacho ni odichieng' kodiochieng' be dang' anyal chulo kata mana maybe jo-Masai gi maybe 12,000, 13,000 be abro nyalo. Ineno ka okang' ni nyal. King'iyo bende risk man kama intiere no kaka dalawa kamae, risk ok ni mal ahinya. Iyudo ka need ni mar bedo ni intiere gi chuk dar machung'ni kanyo throughout no ni piny. But kiduoge town centers molony madieri crime rate ni malo, obedo ni koro chalo basic need. Ochalo kaka chiemo, ochalo kaka pi, ochalo kaka medical requirements magi. Basa ken yote oseikore mabende anyalo bedo ka somo koso nang'o. Kok manya koro mgejwang' kang'iyo kata mna mbui mar Facebook bende aneno ka ji mopogore bende oseyuore iye ka achiegni ng'iyo lines mago magote machuok mana 3-6-0-0 mar mondo miane kit ote mopogore ma bende ioro e miech. En mana ne gisani wang'e ne moko kuom ote ma bende waneno ka. Ano ka joneno mago mopogore bende wacho ni gineno TV mar Ramogi makare kendo gihero kaka Irene ilero weche gi e yo makare. En mana ni e kinde makamage ma bende piny bende samoro dwach ni arita bende kosebedo ka dhi e yo makare. Akeni nikech ang'ende odoche makawuoni biro bedo kilosa ahinya nyako tenre kod kambi mar SG kaluwore ni wuok e kambi mar SG. What's the essence mar bedo gi a trained body? Akeni beunu gi bodyguards, akeni security guards koso gin mana watchmen kende. Nitiere security guards go mage watchmen. Then nitiere gima luongo ni close protection. Close protection officers. Close protection en kata ka in gi wendo moro modhial ma wuok kata pinje maoko. Wayudo gi especially ka wuok e diplomatic sector, embassies gi in gi wendo modhial, wendo ni modhial ni idwa ni mi close protection. Close protection nyalo bedo armed, ni gin gi iluongo nango magina ama unarmed.
koro mago bende wan go apani mano ema odwa tenore gi bodyguard matin. Koro penjo mapenjo ni pogruok mane mar bedo gi jal ma otiegi dan bedo gi jal nikech samoro miyo nyalo bedo dala kata to wacho ni antiere gi yuora, samoro nyamera, samoro wadwa moro, samoro kata ng'at mokelne manyalo rito dala. Koro pogruok mane manitiere kind rito dala aken gimopogore gi jomoko tiegi e rito dala aken jogugo tiege yo man chal nade ma samoro ginyalo neno ka jo arita kata na jo maundu samoro dwaro monjo dala. Koro ing'eni ka gidhi through tiegruok ni gik mipuonjo gi ng'eny. Ipuonjo gi gik ang'eny, maybe anyalo mule matin manyalo miyo gipogore gi ng'ata makao Masai makao Kajiado takoni biritna. Ng'ami kawe kambi mora mar arita kwe oter through puonj. Ipuonjo gi gik mang'eny, puonj malach. Puonj ni gik mamoko mipuonjo gi ka en kaka ginyalo defend themselves. Ka nitiere danger, ere kaka inyalo kingri ni wuon kapok konyo biro. Mar ariyo, ere kaka onego iwuo gi ji. Setups mopogore, ere kaka onego bed ni relate gi joweteni. How do you onego relate nade gi ji mantiere kamiti no. Mar adek ipuonjo gi gik machalo gi kaka onego bed ni wawach ni mach koro muoch ka. Iluongo ni fire marshals. Ipuonjo gi kaka onego bed ni gitsimo majno. Ere kaka onego bed ni emergency response. Mach omuoch kamoro, ere kaka onego itim mano, ere kaka onego ikony ngima ji. First aid ipuonjo gi mago duto. Ipuonjo gi nyaka tiyo gi guogi molony gieki. Waluongo gi ni the dogs. Koro the sniffer dogs and whatever not. Gik moko molony, technology molony. Ipuonjo gi so much. Ma ok inyal linganisha gi chukdar mora mokwany kumora mora. Ero kamana inya. Koro kang'iyo kata mana ote manaka en mana ni kang'iyo Facebook ntiere brother Kuku George mabende ntiere ka koko mana kanyalo somo moko kuom gi e yamo ote mabende yoronwa kanyo. Ano ka janeno magwa nang'eni ote makamanya ka chop jok madwaro tich. Wacho ni adwaro tich adak utawala sani bende ukepo to ofiso ni kanye. Wach makamani bro bedo ka ilero. Jano amachielo iwacho ni Sharon Oyaure Ani Judith na penjo jaberno. Aya, jaber nyinge Irene Opondo. Ni vacancy bende yudore. Aya, dene no magewe yote madonjo. Na nyisi ni pek mar ngima bende nitiere. Ngima pek sana. Nitiere janna marwa Hatio Security kambi chulo 15,000 but our manager chulo 13,000. Ang'o momiyo ne kamano. Inyalo penjo ote inyalo paro kana penji ote makamano motelo. Aya, nitiere janino moro owacho ni apenjo kama ka ng'ato dwaro makonye e dala to otimo nang'o. Aya, ote makamano bende biro bedo ka idwoko nikech ang'eno joneno mamoko bende odichi makawuono nyalo dwaro chuk dara marito gi dala. Sharon, good morning. Ma en Ochieng, I'm 23 years old. Kawuok Sigomre Ward, Yero Maja Siaya Maru. Ana tieko form 4 2019. Ne adwa ng'eyo ka anyalo nwang'o tich. What are the qualifications? Aya. Koro nikech mana par ni en otemo gik mabende biro bedo kakao, ibiro bedo kidwoko gi matin kwa dhi mbele. Koro nitie thoth ji kineno kata mna ote mabende donjo thoth ji dwaro tich. Koro adani losi qualifications ma ng'ato nyalo donjo godo e kambi u ginang'o mabende ng'i. Ang'eni ni isewacho motelo par negi apara bang' kapok wadhi e penjo mamoro mabende noor. Okay. Koro kambi wato kepo wakepo ga wasebedo ka wakepo nikech kaka sasudo wasiku wayudo orders mamoko customers madwani bende wamigi arita kwe. Koro wamedo dongo kaka kambi kaka SG wamedo dongo. Qualifications badanga wuoe tije ntiere mopogore to gipacha to giwach otemimia ni apani giwuoyo kuom security guarding services. Mane tich maparo ni giwuoye nikech tije mamoko to normally walando gi e website marwa. Koro en kambi manigi departments duto. SG nigi departments duto te. Koro kaluwore gi lony mari ka en tich machielo mopogore gi mar guarding niendi then ibro dhi e website marwa wan kanyo gi kar oro ote ni mag manyo tich mibro oro godo ote ni mar manyo tich to kantiere thuolo to department mano mar ndiko ji tich bro
luongi. Matiende ni koro ka ng'ato dwaro kata mana tich e kambi mar SGA gidonj bane portal website Exactly. gimanya. Kendo tije maka mago jalando ga kinde ka kinde sani bende nitiere thuolo samoro ni minyalo ng'e maling'. Walando giga like wakepo ga normally wakepo kaka kambi wa sani no yao SGA Kenya no yao division mar courier services. Matiende ni mano kaka wakonyo customers magwa oro zigo oro barupni gi ma sensitive gi magima koro courier services mwa yao no neche wasebedo kwa kepo and then gi mwalanda yanga walande internally mokwongo then walande yanga ni wakepo wandiko jitich wadwaro jo sales mabro konyo uso magima koro en gima watimoga very formally wabro kete website to wan gi portal marwa mar careers kori biro tindiko barua ni midwaro godo tich tiyo portal wa email address manitiere mano mayudore portal no to kioro mano then ki intiere gi qualifications midwaro tinyalo bedo shortlisted iluongi interview and it's an all equal opportunity. Koro kwa duoko regarding koniendi qualifications mawamanyo kaka nawacho mokwongo moloyo at least nyakibed ni chope class 12 in gi barupi moro manyiso wani ni chope class kata bed ni yudo grade mora donge D and above nikechinge ni grades gibende Sharon nyathewa ji yudo gi based on different reasons okonyisa ni D ni kane yudo to koro in piny koro dongo da beda kata mana go bok no oroma oboke no okay oboke to bede oboke manjang D moro wanyalo uwe ituni okuka koro jo in nikech tekne ngato tiko form 4 dongo otemo ya ngene tiko school bende tiko school en gima wani wach malich otemo but koro mana jok mani jo bok kende no jomani go bok to nyakibed ni in D and above. Aya koro nyakora mgajuanga Irene kamano ne osetimore to in above 25 years mano nyiso ni then inyalo contact kambi to walando ga bende bed kin joma manyo tich gi nyimine na go wete na beduru kin gi social media handles mag kembe gi nikech wajolando ga ni sani wak recruit to waluongo jogo mondo bi e training school wa mani Kiang'ombe ICD kocha Mombasa Road. Kapo kwa tiko tuwa kama hibro bedo kinyiso wa mbui mabende untiere manenero kama na inya hilero negi koranya kwa mgajuang jogo kama bende na manyo tich mani kambi maris SGA Security Kenya winjo kanyo kaka Irene le donjo mbui magegi wacho ni higi ni nyaka bed 25 and above 25 jal mana ntiere gi 23 na mini 25 and above na mino kukawe 18 and above nikichocha ni 18 bende ngato sichopo higa monyalo yudo pande mana dieri koro watemo ng'iyo bende level mar maturity mari okwa wach ni ngama nigi 23 en nyathi ndiyo in ngama ngongo kendo iseyudo kipande mari but ntiere some level of maturity mabende biro gi age yudo ka thoth ji joma nigi 25 and above ng'eny nigi responsibilities mamoko koro tich en gimoro mok gitugo in ija 23 ka dhi piny ni endi okwa wach ni kikitem inyalo tema gibro gauge nikech the interviewing panels ng'iyo gik mang'eny mondo gibede kata na level of trust nikech samoro ka nitiere ng'ato mantiere samoro gigni 18 kata mana 20 ng'ato nyalo wacho ni samoro ma pod tin ok nyal kedo gi jomaund samoro dibed ni mage gik ma weche ma bendo ng'iyo aya koro wach machiel mabende adana lose nitiere achiel kuom janeno magwa mabende nondiko ote kanyo ni kodwaro security mana rita emiera hinyanya gi chuk dare nango mane gbeno temo kodwaro security gimonengo be notimo onyalo gochonwa onyalo ndikonwa email info@sgasecurity.com to kondikonwa email achiel kuom jouso nikech wan ga whole full fledged SGA Kenya diga full fledged department mar uso mar sales and marketing manigi ji 30 in total to gibedo all over the place wan gi ji Kisii wan gi ji Kisumu wan gi ji all over the country koro kodwaro mano kose ndikonwa tachiel kuom wabro gochone ka wase gochone to wabro timo gimolo ni security vulnerability assessment mano walimo dalani walimo kari mitiere midwaro ni omiye arita kweno nakulim walimo kendo wa assess free of charge kati bed ni ne kona mane mar Kenya nikech one go offices one gi branches all over the place koro gimokwongo garita kwe en ni onge assuming dhi kuno mondo ng'e ni kae chalo setup chalo nade loopholes ni kure kanye majakuo kata janjore nyalo donjo go ang'o monego tim ka ang'o monego tim ka ang'o monego tim ka magudu tote ung'eyo watimo wang'iyo mano kendo watime ma ok wakwai kata tonglo nikech mane penye mana ntiere godo nikech kopogore kata mana gindikonu ni wandikonu kata mana ng'ato madwaro services magundikonu
telefon kokalo e mbui mano kaka iwacho email. Bende ber kata mana kung'iyo ni boma samoro kambi obed mier machal nade kaka entiere. Mar mondo mi aparo ni advice maka magi bende uchiwo ne jal ma samoro dwaro moko kuom jo arita mag donge nikech ka dala duongo kapaka samoro kata mana security achiel chuk dara achiel nyalo bedo kama ne donge. Koro kaluwore gi tiegruok mwan go gi experience ma wan go, wan gi ji ma mano area margi of specialization gibiro to gitimo assessment no, giluoro dala no magi ng'i kata obed mana ni en kar tich kata gin offices magi ng'i kabisa magi ng'e ni ka endi to rem manitie en ma gima kata ka samoro wayudo samoro jomo requests for proposals to gisenyisi ni wadwaro askari 10, wadwaro askari 20, wadwaro kama to wadhi kuno to wanyiso gi ni hapana sani piny olony ok need askari 60. No, nitiere solutions mamoko manyalo complement chuk dargi eki mati mana maber kaka chuk dargi kata molo chuk dargi. Tinoka solutions gi gin gik minyiewo dichiel. Gima chalo CCTV, fence mar stima, gika chalo kamago, access control, kata systems mang'isi ni konyi track nyathini machope skul maduogi gi. Magi gin gik minyiewo dichiel to wacho rumo. To kineka chuk dar to en ng'ama bro bedo kanyo throughout. Eni chule month on month. Koro kidwaro security e dalani mondo alor mano, indikonwa wabiro wang'iyo, waoro ni proposal mabende nigi omenda ma wabro chaji gi gima ng'ano bro timo gi wanyisi nyaka ni ang'o momiyo wan ma nyaka idhi YSGA and not kembe mamoko go. Koro bang' mano wabro bedo gi discussions ma personalized nyaka koro walor mu awinjre ni mae gimidwaro bi bendi bi vet miwach ni jal momiya ni mae qualify mae gima nadwaro and then we close the deal. Ero mana Irene bende ng'en nitiere kembe mamoko mag chuk dar ma bende bedo ga gi guogi akene guogi un bende untiere godo to nang'o miyo ni ber bedo bende akene gina kembe mage kata mana bombe mage ma bende umiyo guogi. Koro to bende guogi bende biro nyiso ni konyo nang'o magi duto te. Guogi gin gik mabeyo kabisa. Guogi beyo bedo go especially kidwaro ni mondo you optimize arita kwe mari e katiji mar office kate dalani. To guogi nitiere mopogore types mopogore. Wan gi guogi mwaluongo ni sniffer dogs. Guogi gi gin guogi molony kendo opuonjgi guogi gi konyowa ging'weyo gik moko ging'eyo kaka kanyo nitiere narcotics kata kantie gimoro miting'o manyalo bedo ni ok dhi maber gi arita kwe gima en hazardous guogi go ng'weyo to gibro signal wa ni kaendi nitiere wach king'iyo embassies mang'eny ma warito kaka Japan, embassy of Japan biro yudo ka guogi go ni kuonde go watiyo gi guogi go high level tiego watiego gi kendo watiego nyaka ng'ama tiyo gi guogno. Then one gi attack dogs koro kiwe sniffer dogs. One gi a fully fledged canine service unit en migao no mar guogi. One gi guogi mathoth. Guogi gi wamiyo gi customers moko bede premises gi kaka koro in Sharon anyalo minya guogwa moro maler malongo motimne tiegruok malongo to bedo gi chuk dar ene na guok kende apana guogwa gi biro gi chuk dar gi nikech gibende gibedo trained in a certain way koro nitie moko mabro bedo kari e odi kanyo endo en kanyo chuk dar no ni kanyo gichenjo mana shifts mano ber manade gichenjo shifts iwinjo kanyo koro kidwaro guok to guok en gima ber nikech ido ka sani kaka mier moko mido ka dalo dhi nyaka aora kucha chuk dar achiel ni ok nyal timore nade ok nyal luoro kanyo kende owuon but sama in gi guok en backup an additional security kech guogi gi ogin guoka moko ma wan go dala gi gin guok motimne training gin guok motiegi gin guogi motiegi guogi wagi gin guogi motiegi to bende ng'eni dala kanyo kopogre kata mana gi chuk dar nikech ng'eni thoth mieche mantiere dala e gweng' ng'eni chuk dar ok nyal bede mang'eny ahinya kipimo gi bombe gik morito waga gin ga guogi to guogi go bende wanyima omiyo nyinge simba akeni ng'awa akeni koro pogruok mane mantiere gi guogi makamano nikech guogi madala ka bende wajaneno kata mana ka luwo ji jomoko nyalo lu guok gotieno rito dala akeni pogruok mane mantiere kinde guogi madala ka kikompea gi magu mautre nikech ok apaka gin guogi makaka miluongo ni Simba Obama mantiere dala ogin Obama gini magwa gi okino Obama gini magi gin guogi ma very trained gin guogi motimne tiegruok. Okay, nyaka appreciate ni nitiere mier moro, nitiere jomoko mohera guogi. Gi invest and ging'e value mar guogi, ging'e kaka guogi nyalo konyo gi e yor arita kwe. Koro gi invest e guogi malongo, guogi ma quality gi ni kare. Guogi gi eki bende gitimo ne tiegruok. Gitimo ne guogi gi eki tiegruok gi wegi kucha.
and it works well for them. Lakini guogi mag kembe mag arita kwegi, specifically SGA, guogi ma wan go gin guogi motim ne tiegruok kabisa. To kata mana breed mar guogi ma wakao opogore, one very specific. Ka en attack dog, to en attack dog. En guok mobedo train. Ka gin guogi motiegi apakram na ni chiembe gi bende nyaka bed mopogore. Ok nyal bedo ni gichamo choke kaka magwa kadonge. Haya. Koro Irene, kapok wako yo mar sariyo. Bende nitiere ngero moro gi dongere ma wachoga ni what a man can do, a woman can do better. Akia ni kambi mar SGA, mano mar SGA security ni. Bende untiere gi mine ma samoro gin chuk dar. Nikech mine bende tinde waneno ka bende gin bende gidonje tije market kod magi. Mana dieri. Koro SGA Kenya ka. Wan gi mine mo amua nok gidwa tugo. Wan gi mine mo wacho ni adieri what a man can do, a woman can equally do. Kika wach ni can do better. Koro mine gi nitiere chuk dar wan gi mine kendo mang'eny. Nikech gimo mina penjo kama, nikech nitiere ute mamoko, obed udi, obed kembe mamoko ma bende samoro ingeni jinika gi preference ma. Kabisa. Samoro ngato dwaro mana ni anadwaro chuk dar madichuo, anadwaro chuk dar mamiyo. Jini nigi very karamna various reasons. Gome nigi dwaro wach makama. Mana diri. Kendo mina penjo. Mano kare. Kendo kidhie setups machalo mall. Kuonde mi search, mi icheki kapok idonjo. Yudo ka nyaka bedi nitiere chuk dar mamiyo gi chuk dar madichuo. Nikech ng'ama miyo kinyal dwaro mondo ocheki gi ng'ama dichuo and vice versa. Koro yudo ka mine kata kiwe mana chuk dar niendi. Mi kambi ni timo gi kang'eny wako nyaka pesa. Wan gi something we call cash management, cash in transit. Yudo ka mine manitiere chase cars go kendo giriembo gi. Tingeni chase car en gari manyaka dhi gi speed flani. Nikech itingo pesa. Iluwo ichiwo security. Kori ichiwo security ni gari mani mbele ni to gari ni en gari motinga ngo pesa ma pin gi monge ni gari ni to tingo pesa. Kendo pesa ma values ne ni malo. Kori do ka mine sani wan gi mine mang'eny sana SGA kaendi matimore nade mariembo chase cars go. Kiwe mano trainers ma train as kechege. Kaka makoro kwayo tich gi. Wan gi trainers ma mine. To ken tich mayot. Ket nyaki train ng'ani molony maber mobeni en ng'ama nyalo rito kwe. E dala, e office, e embassy, kuonde mopogore. Koro mine nitiere SGA kendo SGA en kambi ma is determined to empower joma mine. To kata mane top management. Heads of departments mathoth sana i kambi no gin joma mine. Mine mo amua ni gibende gidwa propel Kenya to the next level. Aparo ni mano kang maber. Nyakwara mga jonga neno kanyo kasariyo hoseromo e wange. Donkora ka yo mokwongo kaduogo aduogo kang marariyo mano mar tieko twak mabende wantiere godo ka. Koro ponono ni ntiere gi ote mora mora ni Irene. Oregi habiro bedo kasomo gi bang tulo machuo. Kik di mabora. Kalo wakelo nu wende mag puoch gi pa. Walemo kanyakla kendo wajiwore ka achiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Winam Cinema biro bedo kayango ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapokineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe podo yie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go. Tuke mag hera. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai.
Ket wang'e wang' jowi mari mar Ramogi chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en Odwa. Kiyudo gimoro e belni to mano kare yano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palamino chiena tandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo kol instrumental, kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen otieno. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yakubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubako magini kupatiana story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Kamano, onge jok madhi were e odni koro. Nyakorom gajwang' dakika na dek tok sario marokinyi waduge okang' mar ariyo mabende wadhi godo nyime gi twak mabende wantiere godo arita makare mabende inyalo nyaye dalani okinyi makawuono pono nono kia wang' jowi mari antiere ka gi Irene Opondo mabende tiyo e kambi mar SGA Security Kenya. En manager mano mar uso e kambi makamano konyowa mano mar golo doke itwa ahinya nyaka ka wanyalo nyayo arita kwe e dala. Koro okang' makama wabiro bedo kwa dhigodo nyime nyaka rom kanyo saa 2:15. Koro nyiso ni thuolo wantiere godo machuok ka. Koro abiro temo kar nyalo mara mano mar kawo ote mopogore mabende intiere godo. Thuolo makama koro ayawni pap. Or ote mabende Irene biro bedo ka duoke kinde thuolo mano mar dakika 15 mabiro kapok adoro twak makama. Aya, wasoma ni moko kuom ote mabende isebedo ka ioro. Mana kaparo ni yote iore lai magwa magote machoka redek auchiel nono mbui mar Facebook bende inyalo mana ketonwa. Rozi ketina ote mabende sedonjo wane kwa nyalo somoge. Eriko Kizito wacho ni Sharon e kindegi weche mag arita orochore ahinya makoro dwaro nitiere ni ng'ato ka ng'ato onego jiw arita mare. E mier dala kanuka bonyo kucho. En chielo dala gi kutho chuoga. Pidho guogi mager manyalo ng'weyo kendo giyo. Edeli mantiere e boma en ndiko chukdar mawuok e kembe molony e weche mag security kata pichni mag wang' dede. Aparo ni mano ote maleo. Kopogore gi mano aparo ni Eric bende nitiere gi ote machielo. Bende ote ni aparo ni imede matin. Wacho ni keto chiel man kod teko stima. Wach mabende chukdar yuago en chudo matin. Nyaka kembe madongo ichiwo ranyisi kamano kod mamoko machudo ge tin. Wacho ni chukdar yuak. Aya. Kopogore gi mano bende jojo kaka wacho ni Sharon Musna Irene pesa ema onge but kaber to nego wabed kod alarm systems kod kata askari kaber to ochiw nyaka namba. Aya, ubiro bedo kochiwo namba marge. Ageno ni namba mar kambi mikwayo ko namba Irene in koro ibro tega. Brother Akuku George iwacho ni mar thim Lichoinga Migori County. Sharon intiere gi penjo mathoth watema ne somo gi mapiyo. Mokwongo Irene winji penjo makamagi biro bedo kiduoko gi donge. Achiel, ka police officers bedo trained for months tema pod seyo gi e tijegi
to gin gichiwo tiegruok for less than 2 weeks. Ibiro bedo kinyiso ni tiegruok utimo for how long. Ere diera ma wanyalo bedogo ni gin gi lony moromo. Mar ariyo, gin kaka SGA be girango kuonde tije mag watchmen maggi koso kata koth goyo jotich to ok gidew. To kar tich rach to gitime kar tich rach to gitime ang'o. Mar adek, to en muda machalo nade ma alarm response alarm response team nyalo kawo mondo gichopi kama kuo timore mondo kon chukdar. Mar ang'wen, chukdar magu tich gine nang'o kendo mano nyiso nang'o chiwo information ni kuo timore koso goyo lweny gi jokuoge. Apani wamaka kanyo mondo koro kik wanywando ote mathoth ni Irene. Irene, minyalo duoke otego? Apani penjo mokwongo openjwa kuom tiegruok. Nitiere janeno mowacho ni polise tiegore thuolo malach moloyo jowagi. To koro openjo ni ere kaka wanyalo miye that conviction ni jowagi gin gi tiegruok molony ma ginyalo kelo arita kwe e mier kata offices. Koro anyalo wacho ni scope opogore. Scope mar polise, jotich mag sirikal opogore gi mar arita kwe, marito kwe miergi. Koro kaluwore gi mano, wan chukdar mawa dhi e training school mawa 2 weeks, wig ariyo, wig adek. Ahinya en between wig ariyo gadek, koro wanyalo kete ni wig adek. To then bang' mano imiyo gi training ma general, ipuonjo gi gimora mora ma usika gi arita kwe. Bang' kanyo, koro lingana ni ng'ani e chukdar ni watere kuri, waluongo ni deployment. Odhi rito kwe kuri. Kodhi e embassy, kech wan kumora mora. Kodhi e embassy, ntiere koro tiegruok ma special mar diplomatic section ma kori puonje godo. Kiwe wiga adek mwase puonje gi kori puonje mano. Kodhi e bengi, special training, tiegruok mana mar joma dhi tiye bengi gieki. Kori miye mano, waluongo mano ni customized skill development. Iteri e puonj mano. Ineno ka jo banks gieki, wadwa ni gibede gielewa ni to bengi ni tiyo nang'o. Standard operating procedures mag bengi gi chalo nade, mondo gibed ni ginyalo konyonwa customers e bank kuno. Gibedo ni gimedo value e bank kanyo. Bas, mana mapiyo nikech koro haneno ka sa adhi ng'ado waka. Nitiere brother Kuku George, mano mar thim licho hinga, bende na penjo koro conditions mago mag chukdar magu, ka bende urango. Nowacho ni bende SGA rango kuonde tije ma chukdar mag gitiye, koso gin ka gisemiyo jo tije to ok gidewo. Warango Sharon, kiparo mos chien kanya wuoye security vulnerability assessment. Ahinya kinyiso wani dwaro ni mondo wami chukdar kata wami idwa ni mondo wabi waket ni CCTV cameras. Wabiro wa assess kanyo. Achiel kuom gik mwang'iyo gin hazards manyalo affect chukdar wagi kata technicians mabiro keto ni gik mikwayogo. Wang'iyo ka intiere gi ot ma jogi nyalo bedi. Iluongo ni sentry box. Beingo mantiere gi bath gate kata exactly maka onge to it is en gima nyaka tibed go ni jogi bende gin dhano to nanyisi ni magi e joma gine face mar kembe mag rito kwe giki koro nyaka wang'igi kendo nyaka wang'igi maber. Mapiyo wacho Sara bende jomoko bende dolose en wach ma bende pod japiny pod medo tielo kanyo. Osara samoro kaka kambi umiyo gi ma ka koro wan usendiko gi kumoro to koro ok miyo Sara makare. Koro mano tapani lingana gi kambi ka kambi but SGA Kenya na nyisi ni wan waran payroll marwa waonge gi intermediary onge third party moro kana ni wamiyo kambi no aso kambi no chulo askach contract kambi cha ko chulo to une makoro chulo kambi cha wan waoro ni invoice ni chulo wa contract ni kindwa kodi lakini askeche wa to mawa wan ma wandol gi wan mwa discipline gi wan mwa chulo gi wan mwa praise gi aparo ni mano koro winjore be nitiere ote mamoko mane benya ka okoso koro alor nitiere Wilson Aduk iwacho ni ochukdar sani ng'eny gi mecho iwacho ni mariti kendo osiepewa duto waweni iwacho ni osiepewa duto waweni ruth aparo ni otemo wacho ni nitiere moko kuom chukdar ma bende sani mecho ahinya kinde ma bende samoro gitudore gi joma undu mar biro kata mna mayie dalani. Mano timore enye momiyo pod aduokie part mar tiegruok to gi osara to bende gi contract
Kindiko gi to ging'e ni gin bound kodi. Ng'ani koparo gi kang'eny, koparo kata mana pension ne, koparo gi makamoko nyal dwaro bedo ni otimo timbe mag njori. Aya. Retirement age bende nitiere chukdar ka. Ni wacho ni gichako gi 25. Nitiere retirement. Retirement age. Ni chukdar ma jodongo ma ikegi oniang'. Retirement age nitiere higni 55 kendo lingana nikech anyalo mi jarito serito ni mochopo higni 55 go onego be no dhi retirement lakini in kaka customer tich mosetiyo ni ber kendo lony koro okidwar no timre nade okidwar no dhi retirement insist ni mae ng'ami dwaro but as a company wan gi terms gi policies mawa magaidwa to retirement age en kochakre higni 55 kadhi mbele. Aya penjo machielo mabende nitiere godo kapok wiyo wil kapok wawuok ramni studio nitiere jogo eko mabende samoro dwaro ga jo arita nitiere security samoro gidokra mna chukdar marito ne gidala kata mna kuom thuolo matin samoro wuok odhi wuoth moro samoro wuok odhi liel lakini mago gin services mu offer samoro weekly monthly mangato dwara kuom period matin kende offer kabisa SGA Kenya offer mano waluongo gi temporary work order kati dwaro askeche ariyo in gi party in garusi dwaro askeche adek kumora mora i Kenya ka SGA Kenya nigi mano wachiwo. Aya koro ma en thuolo nikech sakorero koro dhi karomo ma en thuolo mabende koro ne no mar Ramogi TV mabende naneno wagi sani masamoro ne dwaro thuolo mag tije chakenwo email addresses mag mayoro nuwe minyisi gi website kumuntiere kanyakla kod samoro namba ka ngato nitiere koda ote ngato nitiere kod any query mabende dwaro bedo kopenjo inyalo mana gisoge. Okay, koro ne joma dwaro manyo tije kae na tije mamoko mopogore gi security guarding services unyalo dhio website mawa www.sgasecurity.com udhie portal mar careers kanyo endo to ung'iyo opportunities manitiere gi qualifications kireno kilonye mano inyalo oro barua ni mikwayo kod tich and then we will get back to you to kimanyo tije mag guarding gieki inyalo ndiko nuae info@sgasecurity.com namba mar simu manyalo miyo en 07008 auchiel ariyo adek abich 04 abro nuoyo 07008 auchiel ariyo adek abich 04 yeah. Ay hero kama na inyanya kwa Ramogi gene mana ni winje yo makare ko sentiere wach moro mabende ni dwaro nyiso nya kwa Ramogi kapok kwa loro twaka makama nikech Cleophas aloche ne bende donjo gi chenro mar ngejo thumbewa. Okay. Wach ni mogik masa moro ni diher mar nyiso nya kwa Ramogi ko tendre kod thor wachwa marokiny makawo. Gima daher nyiso nyikwa Ramogi en ni SGA Kenya is your top-notch provider mar security services. Koro warito request, warito inquiries maugo. Joma mine daher jiwo ni don't let anything stop you. What a man can do, a woman can do better. Ero kamano uru maduong' nyikwa Ramogi Ajwang. Ero kamano inya Irene Opondo lero gige yo makare. Ero kamano inya kumbiro TV mar Ramogi mano mar puonjo ganda kotendre kod weche magarita kanyakla kod kambi mano mar SGA ginero mabendo temo. Ero kamano. Kok manya kwa Ramogi Ajwang kanyo bende makelo we giko mar chenro makama ukiny makawuono twak mabende ne ntiere godo en twak motendre kod nyayo arita eyo makare nantiere gi Irene Opondo mabende en manager mar uso e kambi mano mar SGA Security Kenya. Gisani dakika na paga uchiel toksa reyo yena mara mondo miaka yo matini ngene chieng tich abich en chieng members day to ken members day juma nek beni watieko makare to kwatike makare nyawadwa Cleophas Aluoch oseikoreka naneno kanyo kogolo koti odwa miel odwa joso e chenro mar ngejo thumbewa aneno kaka ja thumbe ndo sechopo nyinge aoro Jonia Wuod Kindo obro nyiso wan wuok Kindo ge kanye nikech amba nyaka njera Kindo be koro jo Homa Bay bende nitiere gi pok koro waka yo matina Cleophas adonje kik dhi mabor